On this, we are waiting for guests. Gini be metomera. Ninga to sinde nyaloro guest yaware. Yaware he. One koro waduoge e YouTube koni, TikTok wawene joka. TikTok jogo keth. En kwecho ma tap sen. Hey. Wane makoro wadwa bet kibe makoni. Donjo tiwacho ni present. Nyaki konwe nyingi. Onde sidaki konwa Tommy Chabon. YouTube koni donjo mana gi jo pesa kende, ok nyathi moro amora tek ni ng'ato osebet gi data bundles. Aneno ka ji ariyo man jo pesa osedonjo ka. Ma ing'eno wan YouTube live by the way. Ji ariyo osedonjo kaendi, magi jo pesa lilo. Weri gi TikTok ma ji opong'o 100 jodhier lilo. Jo YouTube kineno ng'ama ne live YouTube mano jo pesa. Koro aneno jo pesa adek osedonjo ka. Inyalo send request mondo ibed guest kanyo. Inyalo send request mondo ibed guest. Akia ni YouTube koni ki send request en dollars moko ariyo, koso itime nang'o? Gima ng'eyo ni pogruok to pogore gi TikTok. Opogore. Dong'e kama YouTube. Koro guest wait kato. Hapa ni dollars moko tidwaro. Mondo bi ibed guest. Kibedo guest. No, but inyalo temo ma waje kik iwach ni yawa to mar YouTube ni tek. Kuonge tem. Ikona nene to gidwaro gine. In madhni cha. Onde sidaki kubanda. Onde si ok gonwa thum. Oyaw mangolo. Babe ng'iyo chaeno matiya. Okan nakione ni machanga. Iro kata no tiele. Yo ne dari magia. Entigi. Ando da madho chai but onde si dwa tero osiptal. Awinjo ni osiptal wan nyaka terwa go pinje. Mane kibodak aneng'a. Ng'ato wacho niya, cham chiemo ka yath koka ma tipo chamo yath ka chiemo. To mas ni ndako mi nokone ni ati jomo mi chai gi tok sana. Unaweza kaa tu hapo. Kuna space hapa. Au unamsubiri? Lavana.
Ile mara imemageni sana hapa ni tichini waje koro gani alitema gela mama ane bi mode tena gela ani gena jabe niringa mama ya donde sini peko man ya dine ma de daktari dekoro jeto umoja trika Kenya pia tera gela mama more tonge mai mani lo ne je pio ndese tumno yomba kaso chako no yo ne kalando yae kalando yae diga ocha yo sabori tonge ha sabor Onesiwe William live dog. Ana wija ni age choma. Mai lungo ni LTN low trending nation. Kapo keneno kato manu mapoko temore. Nyaka duke yesi bro lando manalpa. Songa. Wajara.
Wanyona nyona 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 nyona. Wadira dira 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 dira. Wadira dira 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 dira. Nicolando City, Arundo Yae, Nyapika Ochayo, Morito Gemana, Maisi, Kikui will ni sabor burrito manganga, Golomare, Ilongo Dongo Swag, Simbo Calabuogo, Woodma Corento, Havana, Lavana, oh, Lavana, Lavana. Kiringa tutu mano kena mini moso no kena Freddy Dabo Freddy donja ne guest kanyo monde e ko kodwa mbaka so siri iluongo ni Freddy Dabo di Sabe Freddy donja kanyo monde konjo ni imbe okin ngata toto nasa sangara chin kacha Timia pati Mando City, Adundo Yae, Napika Ochaye, Morito Ngeman,
Watembere komasi. Echa kanye menjuru ejiji. Oh. Ando sweri. Adundo ye. Nyatika mana. Mani lugu nije ipio ndesi. Chene atau. Wako no down going ni tumbe ni. Ini wala. Tuane Maria. Listen kikuondi. Kabiru liedu kile leshwa. Nyora. Dira. Wasonga. Nyona. Dira. Kendo ande studio deno kanyo ne kalando ya ye arunde de ande studio kanyo nyonga gamara I know kalando ya ye arundo sheri nyapika ochayo morito ngemano kalando ya ye arundo sheri eteteyo morwako andana kalando sheri yo arundo ya ye do sheri morwako andana komuno metmete Dear YouTube, Maria, if you say subscribe. Oh, Sheria, Kalando, I don't know, Mama, you. Moloko, Andana. Lavana. Manoje, if you say, I don't know, Kanyako Moroniero Camaretari. Be Kalando, Apika ochayo adundo sheri orwako andana lavana the parody cartel ma wendo ndese Keknato the Oko Canyon, Mary where more ne morwako andana maneno Massimo Chai. Ine magadi supana. Ine magadi supana. Maneno. Ene marate. Ni nyako nyalo dengo ne kamano ma ini yani dengo to ofundo mere jomoko chalo rare aye yani chuo chendo but mon to dwa chende molo chuo Yatika lando dongi kao chunya Yatika lando dongi kao pacha Yo
Kill me, kill Kurmane be there, ni kill me. Lakini chudo kwa tema ba inje nyuli la muninge madala te kaso boy moro kani ati kill me sweetie ete mama ya mama tina toto nasesandora chien kacha nasesandora chien kacha even the third oh Give me a bunch Titina. Be money nigga gela. Adundo ya Pika ochaye. Mosi tonge mana. Be money toy agela. Nyapika ochaye. Tonge mana. Kama sodio. Nyapika ochaye. Tuane mari. Tuane mari. Keo. Ne nyiri umbe kikuondu ni jagari kikuonde. Oh. Stress ber ka chami mtoka molo ka chami to chieng e chieng. Mani biro kodere. We jagari uondi mondo stress o chami e gari. Nyana. Kalando ya ye. Napika ocha.